Oimore Jaira Malolo TV kamora mora maintiere akao thuolo nieri marwaki e chenro mar duonde mine ka chenro mar duond mine en chenro noero mabende wapuonjore kaka joma mine weche mopogore opogore obed weche go eko mag siasa weche go eko mag ohala ka achiel kod weche go eko mag dak. Odiochieng' kawuono e studio marwa wan kod wende studio adamie thuolo mondo mi ofulnu nyinge kama wuoke gi tijno ero motimo mondo eka wadhi mbele kod twak machalo kama endi. Machiegni ahinya chenro mar duond mine inyalo nyisowa nyingi tich mitimo gi kama iwuoke. Erokamano Joyce. Ekwaramo gi ajwang' erokamano warwako ahinya e chenro mar duond mine ni. An nyinga Goreti Achieng' to anyaro Genya. Awuok kama iluongo ni Siaya, e town mar Siaya. Atiyo kod migawo miluongo ni YALD. YALD tiende ni Youth Action on Leadership and Development. Koro wapuonjo ji gik mang'eny kaka ginyalo dak ngimagi sana wadir gi nyithindo matindo to gi yudhe to gi jok mosebedo madongo ma waluongo ni old age. Erokamano machiegni ahinya chenro mar duond mine kawuono Goreti. Athuon wach mabende wadwa wuoyo odiochieng' ma kawuono en step parenting. Maybe kaka in jalno mabende tiyo gi joma mine, joma rowere, inyalo nyisowa ni step parenting ni en ang'o? Erokamano Joyce. Step parenting owacho gi dho ngere to tiende ni nitiere jonyuol ariyo modak. Janyuol achiel nigi onyuolo nyathi to janyuol achiel to onyuolo nyathi. Anyalo explain further kawacho niya nitiere kaka ng'ama nyako nyalo dhi tedo gi nyathi. Yes. Nitiere kaka ng'ama nyako be nyalo dhi tedo to yudo ka jaode ni samoro ne jaode mokwongo osetho moweye gi nyithindo. Kata nitie nyathi manonyuolo kamoro modhi ogamo mokelo. Kata samoro dhako noweye to dong' gi nyithindo. Koro sa asaya ma ji ariyo kendore, achiel kuomgi nigi riwruok gi nyathini mar remo matiende ni en onyuole to achiel kuomgi ok onyuolo nyathini. Mano e gima iluongo gi dho ngere ni step parenting. To be nitiere gigo ma ji onego bed ni ng'eyo kotudore gi step parenting nieri ma kapok gidonje onego bed ni ging'eyo, like basic knowledge ma ji onego bed ni ging'eyo kapok gichako step parenting? Nikwaramo gi ajwang' wach mar step parenting ni osebedo ka ketho nyithindo mang'eny sana. Nikech joma ng'eny donje ka ok gibet gi ok ging'eyo gik monego gitim ka gipidho nyithindo ma ok ginyuologi. Koro yudo ni nitiere gik ma onego bed ni ng'ato kapok odonjo e wach mar pidho nyathi ma ok mare. To onego ng'e, janyuol madonjo cha onego ng'e, to janyuol ma bende kawo gini bende onego ng'e. Mokwongo ma nyaka ng'at madwaro donjo e wach ma kama ng'e en niya nyathi moro amora ohero janyuol monyuole naturally. Matiende ni nitiere gima Nyasaye oketo ma osenyuole anyuola ni to janyuol ne jo ohero. To moro nono mobro yudo mok janyuol ne mok onyuole no en hera mipuonjruok. Koro kiseng'eyo ni moro cha en hera mobiro natural to moro cha en hera mipuonjruok, koro inyalo pangori kaka ikonyo nyathini, in be ikonyori hero nyathini. Mar ariyo en ni janyuol monyuolo nyathi bendo hero nyathine naturally. To moko nyuolo nyathi en hera mipuonjruok. Koro janyuol ni bende koseng'eyo mano to nyathini bende gi mama mobiro kode kata baba ma wuon goni bende ng'eyo mano. Koro gibet patient kata ka gin gi uhusiano ni mondo koro gibed jok ma nigi dimbruok e yor rito nyathini. Nikech hera mare ok bibiro kaka hera mar nyathi minyuolo. Mar adek, nyathi moro amora kawo chik kowuok kuom janyuol monyuole gi yo mayot molo ng'ata machielo manoko kacha. Koro janyuol madhi kawe ni odhi bet gi shida kata pek moro e kawo chik kowuok kuomi. Ok okawe yo mayot kaka janyuol monyuole. Mar adek en niya janyuol weyo ne nyathi monyuolo e yo mayot molo nyathi moro amora. Matiende ni forgiveness.
Ka en nyathi minyuolo, weyo ne yot moloyo nyathi ma ok inyuolo. Nyathi ma ok inyuolo kotimoni gimoro, to paro mang'eny biro e pachi. Lakini mari to kotimoni to en achwato, kata wacho ne gima kama, to onge paro mang'eny moko mabiro. Koro gik ang'wen go, gin gik ma jok madwa donjo e gimiluongo ni step parenting ni nyaka ng'e. Janyuol, hera mar nyathi gi janyuol minyuolo opogre gi hera mar nyathi midhi yudo oko kacha. Discipline mar nyathi ma inyuolo opogore. Weruok mar richo motimore e kindu bende opogore. Ok nyal biro naturally. En gima ipuonjori. Koro mago ka ging'eyo kapok gidonjo, to en gima dhi konyogi mondo gibed gi riwruok e kindgi maber, to nyathini bende girit gi yo maber. To thothni yudo ni kaki wacho ni step parenting en tiende ni janyuol wach ni kata seche moko, for example, an Joyce an gi nyathina, koro adhi ayudo ndugu moro ma single, koro wadhi to wachano dak. To be nitiere kaka nyathi onego bed ni wuoyo godo mondo orwak janyuol ma ok mare ni e yo makare mondo gidag e yo makare, kata kaki wacho ni hera opogore en gima ipuonjruok. Be nitie kaka onego bed ni wuoyo gi nyathini mondo omi kata janyuol moro ni mok janyuol ne respect maber mondo ngima gi odhi mbele yo makare. Mana kaka na wacho ni ok obi naturally cha. Koro wuoyo no nyaka bed wuoyo ma ng'ato ng'eyo gima timo. Ok wuoyo awuoya kaka ji tho wuoyo. Ok wuoyo awuoya kaka di iwuone nyathini minyuolo. En wuoyo man gi mpango, en wuoyo ma olos iye. Ma bende wagombo ni kapok idonje, to nego opuonji kaka idhi time. Joma ng'eny ok tim mano. To miyo kata wuoyo mare, odhi wuoyo awuoya kaka ng'ama wuoyo. Koro nyathini onego bed ni tero mos, koluwore gi gik ang'wen ma wachogo. Koduoki kata gimoro tineno koduoki gimok ber ni kaka janyuol, ng'e ni nyathini pod opuonjore hera. To mae dwaro support mar ji ariyogi. Riwruok e kind ji ariyogi onego bed very strong. Nikech ng'ama dhako ma wuon nyathini kata ng'ama dichuo ma wuon nyathini nyaka ng'e ni partner neni puonjore, en e class, to nyathicha bende puonjore. Dho mar nyathi to wuoyo mare dhi tegemea ni nyathini odonje gini karom nade. Nyithindo ma pod matindo madonje step marriages gi kapod tindo kabisa, yot negi mondo gi adjust. Kikawe ka en teenager, bedo matek. Ting'e ang'eya kaka naturally wuoyo gi teenager tek. Koro parie ni kiwuoyo gi teenager ni kendi kelo ng'ato ni ma wuonu kata ma minu, doga dhi bet matek molo. Koro wuoyo no nyaka bed gi mpango mar lony moro kanyo. Iluongo ni skills mag loso gi ng'ama teenager. Koro ok en gima itimo atima. Wagombo ni mondo iyude rieko moro mar time. Kikawo nyathi maduong', nyako mosetieko college kata wuoyi mosetieko college, mano to kendo gino ok bed very complicated. Nikech ma ng'ama osechako dwaro ngimane oko kucha, koro ok obi bet kodu machiegni ahinya. Nitiere complications matin manyalo betie, lakini ng'enygi wacho ni mano wach mama, wach baba. Koro giweyo gi yo mayot. Koro loso tegemea en nyathi ma pod tin, ma pod samoro kia kata jomoko kendo kata kayaj. Jomoko ikawo gi nyathi ma dweche, jomoko ikawo gi nyathi ma higni kata chiel kata riyo. Mano nyathi ma pod pache nyalo lokore very fast. Lakini kosebet maduong', to wawacho ne adier to nyaka wachne. Nikech kok iwacho, to ng'ato bro wacho. To ka ng'ato wacho, to wach dhi wuok mbele kacha. To kapenji gimoro gore, tiyudo ni seche moko ji ariyo giyudore oko kocha, ng'ama wuoyi gi ng'ama dichuo. Ng'ama wuoyi gi ng'ama nyako, tiyudo ni ponono ng'ama nyako ni nigi nyathi, to kata en gi nyathi to koro gidonje osiep. To ilparo ni ere the right time, like ka gisebedo osiep nyaka like kiwango machalo nade, ema ka ng'ama nyako ni ponono kane nigi nyathi to koro nyangiso ng'awuoyi ni anto an gi nyathina moro makikawa to negi kawa godo. En at which point ma a relationship ma onego bed ni open up, ong'is partner ne ni en gi nyathi ma onya gombo ni kata ka gidak to gidak kod nyathino ero. An kaka aneno ni mano gimoko onego rit dweche mang'eny kata seche mang'eny. Ka ng'ato iromo godo to ng'ani obiro e yor hera, tibendi winjo ka irwako hera nene. Dogo kori chaka gik ma important kuomi. Samoro gi johera gi jopenjo gan to
adwaro ng'eyi. Sama adwaro ng'eyi ni, wachne ni an nyinga Joyce, to an amadha. Yes. Anya kama, asomo marom kama, atimo kama to an amadha. Yawa bet madha be ipando. Okay, nyapando. To kata wuoyi ni, dongo nego wacha ni an nyinga John. To kama, to I'm a father of a boy. I'm a father of a girl. Yes. Koro wachako kanyo. Kiyego to wasud bel, kiyego to kik wasud bel. To moro miyudo ka ng'ato pando, kata dweche abich, kata dweche, ibro penji ni to ang'o miyo nok iwachona. Donge wasetimo gik mang'eny, wasedhi mielo thum, wasedhi chamo chips, wasetimo ang'o, kata dhi Mombasa ma waduogo, kata mane wan Mombasa to dak ni wachna nini ga gi nyathi. Koro iyudo ka bedo complicated. An aparo ni mano gima onego chakgo achaka relationship. Ero kama we wakaw yoyo matin. Ajeno Malolwe TV wabiro kaw yoyo matin kaito wabiro duogo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine. Ka studio marwa kawuono wan kod Mikai Goreti Achieng' kama bende wawuoye step parenting matiende ni ng'ato obire keny ka nigi nyathine to yore go eko monego bedni gidak go yo makare mondo ngimagi odhi mbele yo makare. Kik idhi mabor. Machiegni kendo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine ka studio marwa odiochieng' ma kawuono. Wendo ma bende wan godwa wuoye wi weche go eko mag step parenting matiende ni rito nyathi ma ok inyuolo kata jonyuol ariyo bire keny to janyuol achiel ema en nonyuolo nyathini to moro noero ok nonyuolo nyathi ma kamaendi. Akawa dhi mbele kod twak Goreti, maybe a step parenting kaendi be nitiere gigo monego bed ni ng'ato timo gi gigo ma obedo ni ng'ato konego bed ni timo a step parenting. Ero kamano Joyce, penjo maber kabisa. Nitiere gik mwaluongo ni no-go zone e step parenting. Matiende ni kik idonj kanyo. To nitie gik mawacho ni bende nyaka itim. Yes. Mokwongo kabisa, mama wacho ni ng'ato nyaka tim. En ni nyaka ng'is nyathi. Joma ng'eny sana paro ni kora ayudo ng'ama ber kata ayudo dhako sana ok en dichuo sana en ka nyathi en mar mama. Emiyudo ki ijapandga. Koro gin ka to nyathini nokende godo katin sana. Ma nyathini oseng'e ni mae babagi. To koro gidak ma nyathini ohero babagi ni ohero mamagi kabisa. To kaka mana nawacho cha, chieng' moro ng'ato biro pore apora extended family no. Kata biro pore apoya e gweng' no. Ka nyathini dhi moto. Ng'isa ni magi be chando ji kae to gin kata nyithiwa makae. To dhi buogo nyathini kabisa. Koro step parenting ni onego bed ni time e yo mogonyore maber. Ma parent moro ong'eyo maber ni en to odonjo mana mondo okony gi pidh nyathini. Nyathi toko mare. Koro nyathi kata ka nukawo katin kapod tin to kosechopo higa ma koro onyalo winjo, en gi winjo moromo. To jonyuol ariyo gi onego bed ni bet piny. Mondo okonye o understand kata obed gi winjo ni baba mohere ga kabisa ni to ken ga baba gi, lakini ohere nikech hera ni e kinde gi min gi to koro se kawe kaka nyathine, mana kaka dikaw kata nyathi ma min gi otho gi wuon gi. Koro ibro yudo kako wachne e yo maber to dhi hero ng'ano mohingo kata ni ng'amo hera malich ni karo konya ga konya. Koro hera no dhi bet. Mar ariyo, nyathini onego kony kabisa kapo ni janyuol ne pod ngima, kata obed ng'ama mer machal nade, kata obed ng'ama mak mana ka en ng'ama nyalo ham nyathi kende, to ka en ng'ama ngima, konyuru nyathini mondo ng'e janyuol ne. Nitie gimoro ma thago nyithindo kabisa kochopo e teenage and above miluongo na identity. Ibro yudo ka nyathini e school to en ogore ga mana piny. Ase cancel au ase hoyo counseling gi dholuo iluongo ni hocho. Ase hoyo nyithindo mang'eny motere e hospital mochiedh ma convulsion ang'o. To gimodwaro ma en bende samoro kiano dwaro en mana relationship kata tudruok gi janyuol ne manonyuole cha. Koro joma ng'eny iyudo ka
en gi nyathi ma ok mare, lakini ok okony nyathino mondo los hera e kinde gi janyuolne manonyuole. Moko iwinjo ka kawo kata nying nyathino maloko. Nyathini nokend kiluonge na Nyango Ouma, to koro sani iluonge na Nyango Owiti. Mano en gima very serious. To nikende koseng'ene en baba gi tiluongo no Ouma. Ok en gima yot ahinya kuom nyathino. Nikech mana kaka na wacho e basics ka, nyathi ohero janyuolne monyuole makati timano. Waseneno nyithindo makao kikombe gi chai, oringo go to wuon gi janeko. To tero ne janeko chai. Nang'o? Nikech chunye nigi hera gi janeko cha. Koro nyaka wachne nyathini, konye mondo bed gi usiano. Gimoro machielo en ni nyaka bed gi house rules. Nikech ibiro yudo gik moko kaka sibling rivalry katimre. Ka nyithindo monyuol kae biro pogore gi nyathi machielo. Koro house rule ni konyo discussion ma e kind ji ariyo go frequently ginyalo ga wacho wach nyithindo gi kaka gineno, kaka gi progress, kaka gitimo. Mar ang'wen en ni janyuol ma ok onyuolo nyathini nyaka kaw time ne ma special gi nyathini. Nikech awacho ni gitegi puonjore mondo nyathini opuonjre here, to en bi opuonjre hero nyathini. Makata nitie kaka onyalo dedicate gamna once in a while, kaka onyalo kata tero nyathino oko kacha kende, obed kode, nyathino mondo develop freedom kode mondo giwach gik moko kende gi ji ariyo. Mano bro konyo. To kapok idhi e gigo ma onego bed ni ok tim e step parenting, wapenji gimoro, nikech iyudo ni seche moko iwacho ni kaka wach ni ng'ama nyako ema nobiro gi nyathi, koro giyudore gi ndugu moro, to koro gipidho nyathine yo makare. Yudo ni thoth joma dichuo wacho ga ni an koro kasekendi adhi kawo full responsibility mar nyathini. Matiende ni ok odwa ni mamano obed gi tudruok moro amora gi wuon nyathini manonyuole. E situation machalo kamano ere kaka onego bed ni timo mondo nyathini be ong'e wuon gi manonyuole, kata obedo ni ng'at machielo ni noseyie ni biro pidhe kendo biro kawo responsibilities te. Nikwara mogi ajwang', mano emomiyo wan ka. Emomiyo wakawo thuolo ma mondo wawach wachni. Nikech en makosa. Mana kaka basics ma wacho ka, ema dwano bed msingi, ema dwano bed iluongo nang'o, kama wagere step parenting ni. Ka ng'ato asewacho ni nigi hera makende kuom janyuol monyuole, to janyuolne no pod ngima. To mar ariyo, ng'ama donje kenyni nyaka ng'e sa asaya ma kawo Joyce akendo to Joyce nigi nyathi gi ng'ado. Mano usiano mok nitiek nyaka chieng'. Nyaki ng'e ni adonje gini, lakini Joyce gimitieko en usiano margi mar hera. Lakini usiano mar nyathi ma ginyuolo ni, ma to ok nyal tieko nyaka chieng'. Koro wagombo ni mondo joma chuo obed gi winjo no. Mako kao nyako gi nyathi, to kiko bed ng'at makoro oloro ni nyathini mok nyal neno janyuolne ni. Mano emomiyo nyithindo gi chando gi. Makoro en kaka janyuol biro chopo mbele ka mobro wacho ni nyathini ni odong kuma no anotama. Otami nikech itame bet gi hera ma Nyasaye no chweyo e chunye. Koro identity mare bende ketho. Koro kinyalo wega nyathini en odhi olima janyuolne cha, obed godo gi hera, to in bende ibeda gi hera kode kaka ng'ama odak gi min gi, nyalo bet maber moloyo. En gima rach tamo nyathi bet gi riwruok gi nyanyuol monyuole. To kata dichuo be kokendo dhako ma dhako dhi mowe ne nyithindo, kata nonyuolo gi nyako moro kamoro. Hera ma wawacho ni bende nyaka timre atima. We nyathino kata kolor skul odhi, one min gi oduogi. Kamano. Mano nyalo bet gima ber. Koro ka wadhi e gigo moko nego bed ni timo e step parenting, the don'ts moko nego bed ni timo. Don't mokwongo. Kiki wach gimoro amora marach ewi janyuol mar nyathini. Nyiri mang'eny chwanyore gi ng'ato manomiye ich. Koro gik ma en gode chunye gin mana gik mapek maricho te. To magi emokaw to dhure wi nyathini. Gigo dhi lokore ni mbele ka mama. Nikech nyathini kaka nang'isi ohero janyuolne monyuole, makati wach mana ni ng'ano rach manade. Itieko ni blood is thicker than water. Aya, samoro yudo ka baba gini be wacho ni gik maricho. Baba unondo gine ko uga ka un kode nini. Giming'e ine miketho ga ngima nigi nyathini. Onge kaka nyathini bro heri kiwacho gik marach ewi min gi, ewi wuon gi. Koro janyuol machielo cha owene kore,
obed ng'ama ber makiwinjo ka nyathi dhi wacho gimarach mana kaka ineno megewa kata wuon gi otimo gimarach wacho ni nyathina mano babou kik idwok babou marach ng'ama dichuo be ot kawacho ni mano mama uwe miloso go kamano mano bende gima onego timre kuom janyuol maonge kiwinjo ka paro moro marach dwa biro ni to kik iket paro no kuom nyathi nikech nyathino noko chwanyre gi janyuolno in ema nichwanyori gi janyuolno nyathino noko weyi janyuole manowuok modhi tedo kamoro koro mano don't number 1 kik itim gima kamano mar ariyo kaka nasewacho kik itam nyathino bet gi riwruok gi janyuol cha mar adek kik ipog nyathini kata ka nitie nyithindo moko munyuolo ka tiyudo ka koro moko gi hero moloyo moro ni riwgi kanachiel gibed nyithindo achiel ma kata ka opono dhi kucha to ging'e ng'ane to dhi neno wuon gi lakini odhi duogo to koduogo to uriwore oriwa kanyachiel kodgi gimar ang'wen ma dhano timo to ok en gima ber en ni ka in a step parenting to kik ibed ni onge time mari kaka Joyce iyudo ka ji mang'eny obedo gimiluongo gi dho kizungu ni preoccupied gi ji ariyo nyathi manokaw gi wuon gini makoro in kaka Joyce kaka ng'ama dhaki ot ka ngima ni olal itiyo mana tij nyathini ok adwa ni chuora ni ochwanyre koda nikech nyathine ni koro you are absorbed ibe yude time mari withdraw samoro mondo ipare to Joyce en ga ng'ama nadi mano bro mi ibet ng'ama soba to kin inimo e igicha kata ng'ama dichuo monimo ibiro yudo ka Joyce ok odak ngimane idak ngima ji ariyogi koro wawacho ni janyuol moro amanyuola modonji keny makama nyaka yud time ni reflect aeto idwaro kata kony kuom jok mariek mong'eyo kaka nyalo konyi nikech samoro nyalo yudo ka otek tek kabisa kaeto kendo gimoro machielo ma wawacho kik giket keny margi mbele molo ngima mar nyathini waseneno katimore kabisa ma keny ni mbele makoro nyathini ok gidwa kata ng'eyo ni chal nade en ng'ama dhako noyudo dichuo makoro nyathine ni ok oshughulika kata ng'ama dichuo oyudo dhako moro makoro nyathine ni ok oshughulika godo mano ok gima ber to koro maybe nitiere achiedh nade ma nitiere step parenting kata challenges kaka mage ma nitiere step parenting kama onego kedgo e yo makare achiedh nade mokwongo en gima iluongo ni chik kata discipline discipline mar step parenting en gima tek sana nikech saa asaya makata janyuol ni dwaro chwado nyathini mokwongo kuom gik moko nego tim ka nitie gima wiyo wilgo ma is connected to my discipline mar nyathi onego tim gi janyuol monyuole cha kuom ji ariyo gi onego giwinjre ka chwado nyathini to in emi biro ga chwade ok an gima miyo awacho kamano en challenge ma dhi wacho ni disciplining nyathi ma ok mari nyathi ok kaw ga yo maber mar ariyo janyuol manyuole ni wach ni Joyce otedo ga nyango sasa ema dichuo ni omulo nyathini to nitie gik makale wi Joyce mara ni emo chwado ga mara ni to mage gi to chwadi imiyo nyathini be paro mana ni chwade nikech ok en nyathi ng'ani koro uwinjore kaka jonyuol to uweyo discipline issue unyalo loso to udiscuss to uwacho ni koro abro nyiso mama mondo chwadi nikech itimo gimarach kama to ne wasewacho no odwa kae rule makama nitie rule makama nitie to koro ikoso itimo kama koro abro wacho ni mama mondo chwadi to kae nyathi baba tiwacho ni koro baba mondo chwadi to in kikibukri abuka ni chwado nyathi nikech ok obi kawe maber mana ka koro sechopo kama koro usebedo jomoriwore kabisa maber lakini sana sama eka uchako gi higni mamoko kanyo manyaka pod ukaw discipline bed ga challenge kabisa in fact gima miyo step parenting bed very very difficult nikech sasa ametimo gimoro to janyuol cha paro mana kama nyathi be paro mana kama ini wuon be samoro paro mana kama kata ka giwuok to giwe nyithindo mamoko wach mana na owuok gi nyathine to we maga koro gik moko mang'eny timore e kinde kanyo koro mano challenge challenge mar ariyo en ga interference kata janyuol machielo manoko kuchecha jaketho ga riwruok ma e kind jogi ka nyathine ni odhi lime
to wachone mana gik maricho kik otimni ga kama mano ku babau kik nena kamano kano. Koro emomiyo idwaro ga ni riwruok obed e kind jogi to gi ng'at machielo cha. Ka freedom ma nyathini dhiga betie to kata mama ni be samonya nyalo luongo ng'ani to giwacho go wach nyathini ni tiyudo ka gik ma kamano ok timre. Lakini kitemo pande nyathini nyalo hepo to kodhi kucha to gik midhi wachne dhi interfere gini. Koro interference majo mag kucha cha kelo ga shida. Mar adek en gima iluongo ni sibling rivalry gi kizungu. Matiende nyithindo monyuol kae gi nyithindo machielo gi samoro gi joywarega. Giyware aywaya makoro ineno ka pogruok dwa beti. Emomiyo jonyuol gi nyaka ng'e kaka riwo nyithindo gi duto. Mago ng'eny gi e gik ma waneno ka chando step parenting. Wachni mogik kotudore gi topic ma step parenting manowuoye kawuono ma maybe nyalo weyo go joma neni kawuono. Nikwara mogi ajwang', agombo wacho ni sani yudo nyako maonge nyathi ok yot ahinya. Ibiro yudo ka nyiri mang'eny bang' college yudo konyuolo nyathi. Wuoyi bende ibiro yudo ni nonyuol gi ng'ane. Kik wawe nyithindo gi mondo chandre. Ni mana kaka wacho ni wanyalo keto wiwa karachiel ma nyithindo gi dag ngima maber. Timore e pinje moko dongi. Timore maber kabisa. Koro wan bende wabed jok moyudo tiegruok ma inyalo kawo nyathi ma ok mari sana mikendo go jaodi kata miyudo go ng'ama dichuo ma uriwre maber, ma uwinjre, ma upidh. Nikech kwa ketho nyithindo to koro waketho ngima wa mabele. Erokamano. Ajana Malolo TV de wagomba inyadhi mbele kwa tuak machalo kama indi, lakini samano mano miwa neno kuserumu. Gikanye wachupe giko mar chenro mar Dwond Mine mabende ne waiko ni LTN otieno makawuono kathuon wach mabende ne wawuoye en step parenting matiende ni ng'ama dichuo kata ng'ama dhako rito kata gidonje keny to ng'ata chiel en janyuol mar nyathini to machielo no en janyuol ma ok onyuolo nyathini. Ageno ni iwinjo puonj makare kendo ing'eyo yore go eko mabende inyalo rito go nyathino ma ok mari mondo udag e yo makare kata ka udonje keny. Nyakendo waromo odiochieng' machielo oriti masani nyinga Joyce Oduor. Erokamano.